advert mar redesign mar Nithi Bridge tenda mane Ken ogolo. Nogole mna tok ndalo achiel tok jotelo ma Nithi rado gi jatend piny magi Kwayo. Jotelo ma Kisumo yando romo gi jatend piny. Negi kwayo ang'o? Kiwinjo gigo ma jotelo ma Kisumo ne kwayo. To bende dhieri to kara gitelo ne jomage. Nitie osiepewa moko mane nitie burano moko ni gin kaka jomatindo bende ne gidhier nono. Ito gik mamulo ngima japiny dako kwa. Moko kwa buses mag school podi. Moko kwa buses mag school, moko kwayo ni nyinge sikunde oloknegi, moko kwayo ni sujui ndara madhi kanyo olok nyinge mage. Ni mage gima jotelo ne kwayo, tok gigo mamulo ngima japiny. Emomiyo akoni telo nyaka bed telo malokore mong'eni to ang'o matimore gi jogo matelo negi, tang'o gang'o ma gidwaro, maka bedo gi nafas gi jatend piny kaka tinde jotendwa, apani onge jotelo marado gi jatend piny ma frequent moloyo jotelo ma kaluo. Ok aparie kanitie. Nyogin wikondiek tich abich. Kendo kinyne tich adek gin Homa Bay. Dhi kuodho na kuodha jatelo ni jatelo nyi neno accident manyotimore cha. Shida en achiel, en roundabout no. Kone Director General mar Kenya. Nwadwa dhi nene wi wach roundabout no. Ok tamre. Biro timore. To pesa be wacho ni mbadi manigo ka koro ka pesa nok nyal konyowa ngima jomatho. Gitimie gini jumani wabedie ni tendo ose gol mari design roundabout. Nikech sani Kenya pod tiyo Kisumo, makata nitiere ndeche magiloro but Kisumu boys ka kidhi nyaka yore ma Kondeleka. Sama gine site no, ang'o mamono gidho wiye malo kanyo. Gini nyalo losi. Wach mangima mokalo nyakoro